Chiel kod umendre ma Migori Dr. Pamela Odhiambo nyiso jalupke Dr. William Ruto ni koro gidware e Azimio la Umoja. Kane giloso nyatike Nyanga kod Odhiambo wacho ni koro Ruto osebedo ka wuondore ahinya ni Azimio odich kode to mago gigo maonge kata pachgi kata matin. Ka koro giwacho ni gin gidhi tiyo to kod ker Uhuru Muigai Kenyatta ma bende koro nosep Raila Amolo Odinga ma osemiyo mi koro piny Kenya obedo to kod kwe kuom kinde moloyo higni 4 mokadho. Jaod bura nogono machon wacho ni Raila Odinga ema bende koro dhi kawo ker Uhuru Kenyatta e telo ne pinyni e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Korka Dr. Odhiambo wacho ni Jubilee winjore gi ODM nikech Raila nokonyo mon ker Uhuru Kenyatta chopo tijego ma samoro William Ruto bende koro nosejwang'o e kinde mokadho. Opija Women Group, Katani Delhi, Eco Fraternity, awacho ni Okwedo ni akwayo Jotelo marwaro reps te na todo ku Migori ne mama maloko Lilian ochung' motegno kaka no isomo mera. Erokamano MCA Olo, erokamano wadwa Masakarateng, erokamano Edimuok, erokamano ne jotendwa thuru gongo ong'ondo wondo lieng'a kucha. Ni Ruto nyocha lwareka mochako ng'wech gi sori madhi nyaka Migori. To Ruto en Ruto nikech Raila Amolo Odinga. De Raila Amolo Odinga onge giluongo ni Ruto de onge. Omiyo an kaka mijumbe machon manyatike akawo sani mondo awach ni Ruto, please, we don't need you. This particular place called Nyatike is locked and locked for Raila Amolo Odinga only. Koro ok en gimwana go ng'ato. Bende okwadwar weche mang'eny ni Raila ni kia ok en project. Mago ok omakowa. Raila has a right to be rafiki ya Uhuru Kenyatta. Ogi marache mano. Okano jaburu sipuru. Koro manta ngo marache. Wan sipuru support Raila kaka Raila dwaro. Kato koro wani wakuncho obro kunyo nyaka Raila bed president mother of Kenya. We want to tell one William Samoei Ruto and your team, we want you to know that you abdicated your duty and Baba had to come in to make Kenya work and reach where we are today. So in any case, Jubilee as it is now is actually Raila Amolo Odinga's project. So don't tunya us all the time unatubo na hiyo mambo ya kusema ati project ya government. Baba is a project of the Kenyan people and especially the women, because it is only Baba. When our sons and daughters are being killed and molested in your hands, it is only Baba who can bring peace. When our husbands are at war because of you and your malicious behavior, looting the government and killing our young men, then Baba is the one who can bring peace. Therefore, Kenyans feel safer in the hands of Baba. Ogik sama koro, okuyu wacho, nigi mi Raila koso kigimi, omi akwayo ujuruni Uhuru wako Nyatike, mondo wawuru ne Raila oko 2022, mondo wamone urulo, chuni wako koso kuwogi, jadima ni wuki Raila oko. Mina majima wana soka, yoga kontiri maber, maginyalo use.